kaka juma ka juma wakelo ni sigana mar gin kanye, kawuono wamenyo ni sigand Charles Ogweno mong'ere kaka DJ Ogweno. Kuom thuolo mohingo higni 20, oganda osebedo ka chamo danje mag Omega 1 e show ma Kisumu, Kendu Bay, Migori, Kilifi gi kuonde mamoko. Bende ing'eyo ni wuon Omega 1 ne en jalweny, to ok jalweny alwenya, ne en jariemb ndege mag jolweny. Jata chenro ni Walter Nyambaga olime kar chung' od bura ma Nyando kendo miyowa sigande. Mano koro ibudho godong' wargi Joseph e Bekale, wuod mon mabeyo. Wan wabudh wargi akel kwe kanyamora Masai. Jakoro mag Ajwang' wanie ng'wech kendo wachomo gweng' ma Umira mayudore kar chung' od bura ma Nyando e kaunti ma Kisumu. Wadhi manyo wuoyi ma thiring'inyi ma iluongo ni Charles Juma Ogweno. Ogweno ne en jangolo marahuma ma kane iwinjo ka igo disco ma Kisumu, Kendu Bay, Kakamega kanyakla kod Migori tong chiemo ok nyaka kata lwar e bund iyi. Wayudo rwak e dala mar Atipo kendo mbaka chakore. Ngimana be ber. Charles Ogweno nochako sombe kure? My local school here, Yogo Primary. Asomo nyaka class 6, abiro dala kae, atimo class 7 in 1972. Kaeto nakalo maber adhi Kisii High School, kama koro noluonga manomaka ne en Kenya Air Force. E tiende ni na a train bedo jariemb ndege, rubani. Namba ndege isomo gi malo. Ogweno nosomo bedo pilot kata jariemb ndege mar jolweny. Kinde mang'eny ga ka ndege dwa wuok to awinjo ka pilot kono ji mondo otwe belt. Mi ane ere kaka ere, ere mor ma untiere go ka ndege koro piyo kaka Piyo mar ndege no en tich matek ahinya kiriembo ndege. Kaeto taking off bende e tich mar ariyo matek. Koro nyaka inyis ji mondo oikre sama gidwa land. Gitwe belt koro gibed steady maber. Kata sama idwa wuok be nyaka inyisgi gitwe belt. Lakini sama koro ndege osechopo malo koro inyalo nyisogi ni koro goluru agola belt. Jatelo lero ni ne en jalweny mar Kenya kendo ting' mane ne en rito Kenya to kod fuyore e kor lwasi kakulundeng' kod ndeke mag jolweny. Kane pod en kod gombo mar dhi nyime kaka jalweny, gimoro magalagala ne otimore mar jaduong' mosenindo Daniel Arap Toroitich Moi e higa mar 1982. 82 kano otem loko Rais Moi to ema ne omakwa mosowa jela. Nwadhi King'ong'o mondi ogolwa oterwa Kamiti, oterwa Naivasha kendo Kamiti kato wawuok ema wuok e 1983. Ogweno wacho ni kaka jalweny to kod jowetene mamoko mane nie tich ne omak gi bagras ka itudogi kod chano timo kwero kendo nosoye iye. Jela ok en kama ber ahinya e piny kae. In fact an awacho ni en en hell on earth. Then wan kaka nomakwa kaka joma ne iparo ni ne dwa loko loch. Nochandwa jela kabisa. Eka bang' dweche 8 to koro noweya nikech ne onge kosa mane wan oyudago. Okoni kata ne owegi thuolo kamano e kaka ne owito tije kendo duogo goyo lam. Koro ogolwa tich 1983 to ema nadhi achake disco miluongo ni Omega no 1983 dwe mar adek. Jakoro Pajong mana kaka ng'ato ng'ato wuok mondo mi odhi omeny, DJ Ogweno konowa ni kar boma ne mokwongo manowuok mondo mi odhi omenyie ne en boma maduong' ma Katito. Katito kae manowacho ni ne ochopo e magawa mamoko mondo mi odhi otem kwa thuolo kapo ni inyal miye mondo en bende ogwelie puch konyalo moro godo oganda mana kaka yor menyo. Kata kamano, moko kuom magawa kata kuonde tongona mantiere ka giendi ne ok omiye thuolo mar timo kamano, to ne ok owito geno kaka jalno man kod dwaro mathoth. Nitie kuonde moko nadhi e Muhoroni kama oriemba, ng'ano wacho ni kane an e Air Force to aa e ofise ok odwa neno ng'ama ne ni e Air Force. Koro kindwa ne ok ber ahinya gi the late Moi. Ngimane ochako lokore kendo sudo e boma ma Kisumu e kar toyo ngona ma Action Bar mar chako goyo thum. To oyude maromo silings 20 otieno kotieno. Koro naparo to koro atim ang'o? Ema aparo ni ok wawuoth ane e bar gi kanyalo penjo wuon bar moro amora kanyalo yie mondo a entertain ne ji sama ji madho kong'o. Koro awuotho e bar karibu 5. Koro ka nachopo e moro Kisumu kama niluongo ni Action Center to nayudo manager ma manager owacho ni onge wach kel akela thumi no ka ji ohere tibiro yudo pesa ka ji ok ohere to ok ibi yudo pesa. Koro achako tiyo one week ka gima imiya onge. Ng'at ma manyo nyaka chiwre, kendo lerno ni ne onindo oko ka beti mamingli. To seche moko bende ne okonyo ring'o nindo e bucha. Koro second week giwacho ni he to kare nyathini ong'e go thum maber. Koro ji ochako biro ni he ke nyathi moro go thum ka maber. Koro ka jo action go koro ochako miya 20 shillings per day. Koro kaka medo go thum to ji medo biro mang'eny. Charles Ogweno wacho ni pesa mane ichule matin matin ne onyiewo godo masinde matin matin to kano. Eka koro management owacho ni ah to ma koro ka pong' ni ang' wati nade. Koro wacho ni hapana. We wang'ad siling 5 e gate. Especially ne joma ok bi miel, ne joma ok bi madho kong'o. Koro jodongo to donjo nono to jo kijende mabiro mane dwa mana miel to inketo ng'ado siling 5. Koro ka ging'ado 5 5 samoro wayudo siling 100 moa e gate to koro imiya 70% of 100 to action kawo 30% nikech gin giuso kong'o. Okonishone mokwongo momuochie banju ne en Kisumu, Kakamega kendo Bay. Kendo e higa achiel ne en kod gocho maromo 18 gino mane omiye yuto. Mane chiegni jo medical training MTC ma Kisumu obiro ira ni wan gi party moro kae nikech ne gineno ka thuma no ber to ne pod ok oduong' ahinya. Koro gimiya pesa to adhi agocho medical training kendo adok action center. Kochopo kama nyiewo pickup moro Toyota matin mana ting'o gigo koro kadhigo kuondego. Koro jogi ne luonga luongo mos mos koro omedore ameda ma wadhi e show mokwongo Kisumu 1983. Kanyo na kendo atime maber ahinya ma kendo jo action odhi omanyo show ma Kakamega 1983 kendo wagoche. Koro nochopo kama nadhi e shows 18 e higa achiel. Shows 18 no no include Malindi, Mombasa, Nairobi. Olernwa ni gima ne reso ngimane ni ne ok ohero andiwo e ohande. Ne ang'iyo ji tagone ji gima ji dwaro. Thum ne wan gi disco moro mane wa compete go Kisumu kata en nogo mana Western niluonge ni Funkatek. En noserumo chon kabisa. To an nadonjo, an nago disco na believe ni en thum ma ji ohero. Koro an kane obed dholuo ma ji ohero, igoye. Kane obed Baluya, igoye. Kwadhi Kikuyuni kucho, wa find out thumbe Mukuyu go ohero margi. Koro wago moko gi to be margi go wabro goyo. Okoni midhiero mane okale en ni ka opo ni adhong' ne omuochore ma nyama luok ng'ato banje. Mano ne kete kama tek. Samoro ng'ato golo lweny, ng'ato kosemer to koro timo atima gima wiye omiye. Ohala mar thum e Luoland kae kata mana in Kenya ober. Joma time ema kosedonjo e thum tiyudo ka koro odwa ni mondo onenre ng'ama duong', ochaji, otim gini kama kama. Okoni min ode ne miye sir kendo familia mare mamoko masani nitiere pinje mag Britain bende ne miye luor kaka wuoro. So an gi nyithindo 3, 2 ni Britain, achiel ema notieko IT e university to koro en ema oran Omega. Okoni tije ne onywando ji duto nyaka josiasa kaka Raila Amolo Odinga, jodolo kaka Nabi Owuor, Wuon Ajawa, Prince Inda e kind jok mamoko. Jakom maduong' ma jakomwa ma jaluo asedhi e rallies ge mang'eny kabisa. Ndalo siasa wago kode rally from Mombasa, Baringo, Kenya mangima. Jolemo madongo dongo kata kaka Prophet Owuor asemiyo thum kuonde mang'eny kabisa. Jothumbe madongo maa oko out of Kenya kata en ena kaka Remi Ongala nowero thum en gima muhimu sana nikech oseto akia lwasi maber kata kapo ni en siasa to kidhi to thumbe siasa migoyo koro imiyo ji bedo ready mondo gima timore. En ang'o mane omiyo gigene ne dhi makare? Lweny ing'e ni miyo ng'ato some discipline, self discipline, and if you do business with that self discipline also you are more likely ni ibro succeed. En loyal kamoro amora odonje kaka jogweng'wa ka manyo nyo en town kotimo business then koduogo dala ka en gi ji pamoja. Koni sani ike thoth kendo ogeto mana pur kaka sambane mag tiang' e kind mamoko. Gik moko 3 no. Gi sani oko ngima kod riembo ndiga okinyi godhiambo kaka yor kowo kalenda kotegno. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ang'eyo ni gi sani in bende koro ing'eyo banju mane onyosi nyoteng're. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano koro ibudho godong' wargi Joseph Emekale, wuod mon mabeyo.